Ero kamano, dwer winjo pachi aria deka auchiel nono kaka inyalo yudo rumbi mag lit kod kuyo kwako sigomre sub county ma Ugunja e county ma Siaya bang' mach wang'o kendo nego ji 9 mawuok e familia achiel e odgi otieno ma piny orugodo kawuono. Obila osemako chich moro mamiyo ma itudo kod maundu mar majno manyo otiaye od familia no kendo mokelo masira makamano. Millicent Adhiambo lero no wachni. E chunyo tieno mandiwa ka piny odhi kwath. Mach makakni ne owang'o pep familia achiel duto e gweng' ma Upanda mayudore Sigomre e Siaya County ka onge ng'at achiel kata mwandu moro amora mane otony, wach manoweyo lwasi mar kuyo. Ngima ji 9 te olal kamano. Familia achiel ojo kiweyo oko pep mak mana nyithindegi 2 mane ni oko tiegore mbalariany emane otony e lak masira makochno. Gweng' odong' gi kuyo matamre gi nono. Janeno lero gi chuny lit gimane orado godo e chuny otieno. Odno liel ayudo ka jogo ne pod gi ngima te kendo ne giringo koni gi koni. Kanyo mana chako mach be nomok ge dhot. Kanyo mana chako rakra gi dhot tago nduru madhi daka para ma onge ng'ata mobiro bane githo kanyo gite. Baba no tho but dhot katemo yawo dhot, mama to tho e kitanda komako nyathine machogo maja dweche 6. E yodno familia duto mar Ouma Adala Opondo, jegni 45 gi jaode Jacinta Nyango, jegni 38 kanyakla gi nyithindegi 7 kamoting'o nyare ma jaklas 12, Lorin ma jahigni 17 nyaka gi choke mana jadweche 6 ne omoko e ot mane mach omako ka ywak mar dwaro kony kata kamano ywak gi ne olal e lak mach makakni. Tino ne go koko gi nyinga nikech gian man kod gi machiegni sauti gi doka chien gi dhia nyaka nyathi mogik koro ema otho ka ji 3 mowuok e kanisa osechopo. Sijui ni deni gani ambaye amekuwa nayo ndio walikuwa na wadai mpaka akaona tu aweze kuteketeza mpaka innocent people, watoto ambao hawawezi kujitetea. Mbugru ma chichini ne oting'o mauta mani otigodo e moko mach e odno emane oyud ka odong' e kar masira no ka mbugru machielo ne oduogo yudi e od achich gino mane omiyo ondhi jaode kaliekore ni nek makamano otudore gi wach laro lowo. To lowo manyalo kelo tho ni ang'eyo maler moka wach na winjo. Na pimo lowo ni kanene lowo ni kane dhiale wawuok bodhi nyaka Siaya banyiso jo Siaya ni da lowo ni ang'e kama na pimo gikie. Jogi no kalo to nolomo wadgi ni mondo gidar to wadgi no tamre. Koro mae momiyo koro kanyo odo sewuok koro awinjo ni luongo ni kotoda owacho ni koro nyako dar koro endondi matindo mosebet. Maundo makama ne odonjo ne jogweng' makae kendo ne giwuok oko gi mirima ka gimonjo dala achijno ka gimoke mach kendo ketho mwandune duto ka gidwaro ratiro. Mama na nyaka nyiswa ng'ano manendo kelo petroli ode to petrol nendo idwa tiyo kod ang'ono ka mtoka no gitiyo gi petrol mondo ngatie petroli ot kanyo to onge to odni duto ka urango kata mabato ok liel gama onge petrol. The victim magiparo no en suspect tayari sama weni odosewang'. Mano indicator maduong' kabisa ne kok sirikal odonji wachni motegno to gik moko nyalo dhi astray. Koro ndakwayo sirikal be very fast, be ground mondo gi access the ground mondo the situation oduog kam. E sama fuoni ringre familia ni mani odong' ne osetere kano ringre ma Ambira jogweng' ma Sigomre to koro dong' gi chuny lit miwuoro ka familia duto rumo. Ok nikech midekre kata masira mora mora, to nikech gwandruok mag lowo ma osebedo kuom higni 20 ka koro masira ni biro tok kane do ogolo ng'eto madok ne familia no. Loch makoro omiyo gundgi lal duto miro e mach. Obila ma Ugunja dhi nyime kod timo nonro matut e wi masira makochno bang' dhiyo achich achiel moyang kaka Rosalina Tieno okelo mane mbugru mar mauta oyude ode. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, gweng' ma Upanda, Sigomre, Siaya County.